Migago kama sirikal kokadho kuom migawo mar somo kod mano mar omenda okwa mondo one ni skunde mag sirikal oyudo pok mag omenda mag somo e wang' sa. Magi weche mag seneta ma Bungoma David Wafula Wakoli kane gichiwo kompyuta kod taulo mag ria e skund nyiri ma Koywa. Magi owacho seche ma chike manyien dwa ni kuong pidh puodhi akaunti mag sikunde kapok ochiwnegi omenda, gino makelo deko mar omenda chopo ne skunde. Kumekuwa na changamoto sana. Imegharimu shule hii wakati fulani kuomba shule jirani kompyuta zao ili tuweze kufanya mtihani huu. Mara nyingine tunatumia laptops ambazo ni za walimu waweze kuwapatia wanafunzi ili waweze kufanya somo hili. Na kwa sababu ya tunuku ambayo tumepata leo, tuna hakika ya kwamba watafanya mtihani wao wakiwa wametulia na matokeo yao yatakuwa mazuri. Just like any other parent, any other leader, it's important for government to honor its pledges and capacitate the students and the schools for them to run properly. And there is no shortcut. Either it's black or white. Government must send money to institutions of learning so that the head teachers can lead the schools comfortably without checking at who is coming through the gate or who is checking to the deputy's office because of money.